watwa kotudore kod okenge ma piny Kenya osegoyo e kedo kata e rito ratiro mag oganda modak e gwenge mopogore opogore. Antiere kae kod Mark, Lois, Denish kachiel kod Marcelin motak godo okinyi makawuono. Bed thuolo kata med chwalonwa ote magi kokale yore waduto te mag tudruok. Okinyi makawuono abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Lois, nitiere wach moro mane ili mane Mark owacho, kata kamano ka wadhi mbele. Nyaka sani paro ni kwang'iyo ni gin ratiro mage mag oganda ma in korka kori kaka Lois rawera matin paro ni piny Kenya oserite yo makare. Tiparo ni gin mage mowinjo bed ni pod igoyo okenge mar mondo mi watimane improvement moro matin. Ka doko chien matin diere tend the late Kibaki no introduce free education, and mano ni nyalo yudo ka nyithindo ne yudo access to education. I'm a beneficiary of that nikech nwasomo ageyo ni kaka wanka diere go nwasomo primary partly high school, then kichak ing'iyo okenge ma sirikal osekao inyalo ni ok te but tinde mine nyalo chopo kar konyruok mar nyuol ne wan gi Linda Mama, unfortunately no wuok. Then another thing inyalo ni nitiere access of mine stile mawuoye nyithindo manyiri kata mond liete gima nena bunde wachocha ok inyal pimo choncha gi sane. Then another right ma wan godo sani en devolution sirikal okelo. Devolution ni en telo e kor gwenge. Kanyo inyalo dhi office, inyalo chopo kuom governor choncha ng'eni ne en CDF to ne en MP kende gi councillor. But right now wan gi MCA, wan gi MP, wan gi women rep, wan gi senator to wan gi governor. Ok inyal compare that one gi kaka chone wantie. But gik ma sirikal bowinjore chore lwetgi matin, Mike can disagree gi Mike in security wise. Security marwa ok ber asach but bokorach ahinya nikech wane mwaketo jogo ni etelo Joyce, wane mwago kura to wane mwa vote those leaders in. Koro ka Mike wacho ni Mike koso Mark Mark wacho ni nitiere okenge ma uwinjore wami jotendwa thuolo. Joyce apano odong' higa achiel, wane 2025 odong' higa achiel, thuolo mane magidwaro nikech sane ok inyal nyisa ni MP owuon no abduct himself. Dong' mano news masani dhi mbele. MP manade ma abduct himself madwaro attention mar jopiny. Assume ni nyocha ong'ondo bero nyocha onegi machacha jatelo onege kor pap endara. Koro ka jatelo manigi security ema tho, koro dayo ma e dala mawuothe e ndara mararacha onyalo kata nege e thicket between kowuotho. There's gima be ayiego gi sirikal en ni tinde wan gi freedom of expression. Kata ang ne lawi 1 hour later but ni se express yourself. Sani Mako wacho ni nyalo ket kere sanduk. Chono nok kete diere Kibaki nikech AI ne onge. Lakini sani AI nitiere, wanyalo keto nyiso ni ya kata jatelo kumo bede ong'eyo ni ok ground rach. Ground ok ber nikech wan unjore wabedo go authority towards these leaders. Leaders uko unjore intimidate wa anyhow because wane mwaketo gi kanyo to wan achiel ni wane mwago kura to wane mwa constitution mina na masani wan go 2010 is the best even in Africa. But gima shida mane akotho wacho legally it is right but a ground onge or it has never been implemented very well. Koro wajoka ka jopiny wasome constitution akiane kumotingo MP moro ya Asembuka is a lawyer Otiende akiane ginyalo keto constitution gi dholuo mondo ji osome nikech ok wang'e kata gi dholuo kende owinjo bed kata gi dhok mopogore opogore mondo jo Kenya duto kata jogo ma seche moko kia dhok Kiingereza bino bed gi nyalo mar some makare. Exactly. Koro mane kwayo na to gima ber na Joyce ok anyal pimo Kenya sani. Sunday we celebrate 62 years of independence gi diere chon mane itero ji Nyati House, jo Kapenguria, ineno Mau. It's a difference. It's a big difference. Kata ngato ko ngamano to chien. Kasa ni dang chiel tikele CBD. Obiro wacho ni nyewe that is a difference. Wa accept
ni sirikal ok ber kaka wadwaro, but nitiere dongruok, ineno nitiere moro ma manjang moro moseketi. Abude in korka kori wanyalo